Malulu TV and kine makare maendi entieno mar kumaro wach mikelo ni kine ka kinde kod an Jeff Lumbaka. Sani iri koro wang'eyo ni weche mag yiero ne oseket tenge kendo koro warango achiel kachiel kaka wanyalo dhi nyime kaka jo Kenya duto kod weche mag dongruok. Mono e gwenge mag Luo Nyanza ka achiel kod piny mar Kenya. Arwaki e studio. Moso ganda wa mabende neno. Oganda wa majoluo moso ni oyawre uru kinyi masane ni. Anan Kennedy Otieno Sotwa. Jaira maru mosebedo kalero weche mag yiero gika. Ero kama nyakena ken saniri yiero koro waketo tenge kaka jolonye weche mag yiero inyalo wacho ni yiero mabende koro rumoneri ochalo nade. Jeff Kipenja ichako marach ni weche mag yiero koro waketo tenge. Podo gidhi nyime. Jeff pok waketo tenge ni kata jo IBC. Yes. Pok tally system mar yuchu. So mateni yiero to pod dhi mbele. To okibi yiero me land ngamo yiero ka ok ngami yongo bendo yiero ne mano yiero madhi mbele. And remember, chik wacho ni between kawuono nyaka Friday, ka ngato dhi e court to president ok bedo sworn in. Yeah. Jomo yienegi manyalo dhi mbele gin kaka governors, gin gibiro bedo sworn in kata gin gi case, gibiro dhi mbele gi cases gigo. To mar president to ok dhi mbele. So matiende ni nyaka samo wueni yiero pod dhi mbele. Okapar noserumo nikech chik wacho onego bed ni form 34 cha. Yes. Eme declare godo the winner. Forms go pok obiro mar president. Form 37 mar governors bende pok odonjo te kaka idwarogi. So ng'ama mor ni yiero oserumo, aparo ni mano pod oleko. Yiero pok orumo, pod wadhi kode mbele nyaka gik at that time makoro jo Kenya te oyiere ni yiero koro rumo. Tinyalo wacho nang'o ka ISS yiero nero kata dhi nyime kata oserumo. Inyalo wacho ni pinje mathoth osebedo ka gwero kamano ka giwacho ni piny mar Kenya timo yiero e yo mar kwe. Ini neno na. Aparo ni negirikni nikech gima ne ging'iyo en riedo. Yes. Gidhi go kura. To ne ging'iyo kama tap Kenya osebedo. Tap Kenya osebedo sama riedo ma ji go kura. Kata 207. Yes. Tabu ne ok en riedo gi go kura. Tok riedo gi go kura, tabu osebedo ga kaka results go bedo transmitted. Mondo mi som gi manene ma kanye matabu osebedo. And kanye matabu nitie kata sani. Yeah. Eso le kar riedo ka indiki gocho onge problem. Mano onge problem. And mane ma ngami no ni observer nyong'iyo. Yes. And samoro Jeff dwarore mondo koro wachago yo siasa mar international politics. Ineno ka the opponent nyo chako international politics John. Yes. Dio kendo jo machalo Tony Blair gini are the advisors. Mano koro international politics. Samoro international politics does not really go deep mondo ngi the nitty-gritties of gimatimore piny. One man get the same problem, tallying of results, relaying them. Kanye matabu iti mara IBC. Kama. Nakoro kaindi inyalo ineno ni IBC okutiyo tich makare. Jitong'eyo kati ng'eyo ni kama osebedo ka mesa IBC emo chako mesa IBC this time around and that tallying. Yes. Yeah. Nyaka samo wueni pod the electronic tallying dhi mbele. Yes. Odhi mbele ka ng'ama pod go ombulu kawuono nikech gijonego bed ni kigoe to transmit. Yeah. Nyaka samo wueni en county mane ma pod goe ombulu dhi mbele. Mane ni jogo no yawa system maloro dhi otamogi. Iwinja. So the system is still counting. Gima system kwano ni nyaki penje jo IBC kaka jamii ndena ng'o. Ang'o mage kwano nyaka samo wueni. Ok wanyalo wacho ni man election ber. Ka the same electronic ema gitiyo ma lendo. Mo grito forms ka. Mondo gine ni form 34 A, mano polling station, B, mano constituency, C, mano at the county level, then D, makoro bro land of the president ka. Genge forms bote mondo gikonwa, neto mane gitiyo go tuka gilendo to nen mane. Yeah. Ne gindeko barua, ne jo NASA, ne omigi time atin. Tok miyo gi time atin to gilendo. Ne gilendo ka gitiyo gang'o. Ano penjo. Mage penjo ma kinyalo penji mwanwang duoko gi. To onge tabu. So to me, IBC
Or what did say fail? But already they have failed. They can say make pronouncements, but might not be challenged unless the court through the whole process. This pronouncement they make depending on what. And then look at chairman confuse himself more. Yeah. Or some statement might did not sign as a returning officer. Check what as a returning officer, akongange the process, tabo elweta, kureka somo. Mare no kuongo somo, kureka ujo midu parone, ni gimane somo ni, pokatake sign, kure kiome, kure kudu kure koko yango, say, mano is against the law. Mano makosa wadunga kabisa. Because no verify yango. Yeah. Because every election on the government and transparent. Yes. Yeah. And kind transparent, open transparent, kind as the returning officer or presidency. He did through these things, we confirm that they are correct. We were signed. And so they verify. Nigi mami Uganda and Kibanikare. But they can verify. Madam only no sign. Or some Gimobedo has to read. Yeah. Maiso ni forms mo acho ni 34A gibi. Magi kibune kubeni sabona morami lando duoko to unkore. Mano is the basis madlendo. Yeah. Okenya lendo ko. Okenya lendo ko onge. Yeah. Okenya lendo ka forms ko onge. Okenya lendo ka onge to karengiso na. Sami lendo ko onge but he sakata check. Yeah. It's sakata check. And some sakata checking there are consequences. Ngata yo any option in court. Court is not the only option. We have very many options. Is that not an option? Enya no the court, that's an option. Enya kwa yo mono chako kwen. Yeah. The cage process is still on. Po glory. So enya kwa yo mono chako kwen. And yeni chako kwenu. Yeah. Macha kwa constituency stay. Yes. It is possible. Jeff enya lo paro magana no kongote mrena. Ngato kuongo landre. Olande the election body kaka manyote mkane. Then bange the truth came to be known. Things had to change. Yeah. Kata manama. Kagi nyogi ko has jogi mono mi olendi. Kuro wangi the truth, wangi the figures. The figures to watch no. Figures to watch no. Then kagi tiyo ge IT, jomanyo uti IT ge njo IBC. Donge ngege. Yes. Yeah. And iwi njo ka kijana moro nyo wacho nyoro ne gino golge oko. To chapo luong kagi dugo no new machines gi new tally. Kone wacha different tally, kone wacha different tally. Madam we are relating Thomar Musando gi gik makoro waneno. Yeah. Why should we have kani tire machine makweno kacha bendie machine makweno machine kwano separate machine jabe kwano separate. Yeah. So oken gima as much as baba poku we but oken gima jo Kenya biro kao very likely as such because kawune baba wanyalo wacha ni baba raje kijen Jeff emadwechu president. Yeah. But ene kwa yele gine ne mbele osede mbele dide the Bella 2007, the Bella 2013, the other Bella 2017. But in 2022, Polo the Bella the same way. Yeah, Chiki Moko Gig Mapen watching there's a stop to it. Yeah. Meso ni Uganda nyaka saniri polonge kod moro morani kagilingo mbulu to duond gi winjo. Uganda ma ok Uganda wa. Ung'eyo ne ombuch gi ndege goyo nenga. Jok mane gi gocho negi ok joma nitie telo, ok joma nyome ni koro ochu. And gini nyo en gima nyo yaw makata mana counties or affect. Yeah. Counties bendo there. Counties bendo there. County Manyamira or affect. County Makisi or affect. You know ka okwanege. Koda ka county Homa Bay kamwae. Yeah. If you are in the system, the system kwani. If you're out of the system, you don't. So my mommy actually and Ibro Neno Kajef preparation in your chak team mapema. Ile noka line mara IBC ngatomata mimi a Rome to the western gi any other area. Yikisi tata land. And ya hoko Marokak.
ki kama wame no kaen nyingi majakisi den jakisi mane ba jogi manyingi ni kaja mano nyi prepare and to me aparo ni magi ma oko ni gobende jo Kenya kao kone to pay nyaka give some other point when we must say no and the time to say no is now and no through legal means and legal means mandamano manyene no kichako ja that is very legal laying nowhere kamano is equally legal kiwo direction give the people is equally legal the court yeah kata bed manani jo naso kwa the court ngata kendo ma feel aggrieved like me you or any other person should go to court kitaki there to court then president will not be sworn in. Pero kwa na nyake mabro ka yo matene ka yetu ndoge thuolo marara yo ma indi yen kuku marwacha duoga chel ka chiele thuolo mar ariyo ma indi en mar kuku mar wach ka bende wantiere kod jalony e weche mag yiero kendo sokre studio kaendi warango chel ka chiel kaka yiero ne odhi ma bende koro sani iri koro ne ochopo gikone kata bende Ken pod wacho ni yiero pod nyime. Ken achaka rwaki e studio kaendi. Ken wanyalo wacho ni sani koro ero yiero odhi kako odhi no yiero iwacho ni pod nitiere jok ma nyalo bedo kod cases onyalo tere court nitiere jok ma bende ok winy maber samoro pod odhi nyime. Iwacho ni system ni rio tamori chunga na mono system ni ri chunga Jeff computer tiyo yo mayot kabisa ne obedo commanded igimoni ube noting yes ki command computer ni mai ka koni ube noting to remain kotimo gino yeah to ng'enyne kane ma commande to nyaka ng'e ni to ochung karamo tabu my BC face nyaka today and we suspect ni ngama no command computer cha koro onge mana kaka uchich and mane gima dembele nikech okwana ngo yeah nikech onego bed ni gima feed tago in the program to golo the product on the other side to nyisa ni mane kako ni obeni gino de ta cheko mane ni kama ne kako ni obeni no de donge ginyalo kwale yo mariek kane gitimo mano gima gifeed ni to make sure ni kugik this to chu gima nyisi ni gini has a problem and the 54% yeah ibro neno kata all the counties ma equally were affected yes Niti 54. All the constituencies now affected Niti 54. Meaning this 54 was the command. A constant figure. Yeah, a constant figure. Meaning this was the command. Cut increase by what? Katadera elementary. Macha elementary. Tomero mela mono maintain the percentage mogoja. Minya. Giwa mero wako. Nike computer chalo robot. Yes. Kaki kone no wachilo. Mane gimotemo. Mako gigni koro konyal temo ne dwa kete gima ne was not programmed no lengo tem to kendo koro oinyora enya so mano nyisi ni tabulity and tabulity madu onge kaka jitenya lo yombo gi 54% ndio moyombo teniti ngana moyombo ina 50 onge kama yombo gi more than 54 ngata kada moyombo andike no ngamo lo nya wadi ma chigni kabisa eto dugo kuru dugo 52 mano ngano mane nyisi ni ngata no yombo ngani mabor seriously yeah mane manyisi ni computer mane jogi feed ngama no feed samoro onge and wachech nika musande mano feed to kane gisenege to kolonge ngato kendo manyalo timo the same and right computer is one yeah niki manyalo kethen match another situation masamoro ibro winyo ni gigo wan niki jamo madwa kethe onge samo bro dwaro backup
ma Jeff jo ni ko doro backup to yuda mo no ang ni mai gima no set to no set kama yeah ana mane mo meyo ana wacho ni kikwenye ni election oloa ka ongoloa nyakarange matutu mundo kono endo koloa to lo una remember George Bush kano chungi algo to Florida ne figures obuko die malo kaka ko negi de malo kanya kane to kani do chungi election no chono ni nyaka ko luonga algo mondo me withdraw the case le ketintire moko makewe o de mbele to the expose. So what we are saying is it is up to the opponents you ma feel linking in oko the maber kaka to work or mondo me ubuye and what only go be ni we categorically ni to ka system ni no yawe dango me okwana up to 54 to ka no yawe to forms manevo kwa yu no wadwaro mutamuru mi wage ere gima rutiyo go basis mane mutiyo go malendo ndo ng'e ni duono kata today kata nyoro nyocha ko ndiko kendo ni gino poto tamore lorore kijende ne are working on it. Yes. We don't know how long they will work on it, but it is suspected that by today we go be midnight, but I'm told this morning it is still on. So many days for program to take 14 days. It will still take 14 days. Dekauchu. Rohona nya Kenya. Na wuyo kodi kaindi ya wach mar jokmano chungi ni giwegi. Ni wacho na ni iluongo ge gwen kocha ni chung Kenya. Dhok mar kizungu ne independent candidates. Nagasani ri governors mar independent Kenya te apani gin na governors ariyo. Ka okari ampo. To kama wuyo kodi ya inya Luo Nyanza ne paro ni Luo Nyanza onyalo bedie kod jogi mathoth. In kaka achiel kuom oganda mabende nogo kura Luo Nyanza mane Luo Nyanza. Nyalo wacho na musa kunde mane nigi the highest stake Luo Nyanza Homa Bay at the highest ne nyalo luwe gi Kisumu kaeto Siaya also independent tech to mama no chungo Homa Bay miluongo ne Joseph Oyugi Magwanga no also independent to a level. The Kichuyombe constituencies are Auchiel, Tawito Yombe constituencies are here. Anto Poda Paro. Ne Kichuyombe opinion poll, Gigika Kanejo Wakura Homa Bay, Mangato Yombe constituencies. Auchiel tiyo meareo to gikni chake mango 54%. Kama shini noti yo tokaro tiyo kodaka kuondego among the list man Raila Ogolo aneno kama be is equally counted kama ni machine tiyo yeah so I believe ni Homa Bay manoko kura maler to oningo be ni kocheke to jachung kenda ningo be ni yombo nikeche awete oko campaign nuri to mono babu biyo konye campaign baba ne ko biro Homa Bay bo wacho ni jite joge ne ke nyaki pimpi limo beno ando pingini ngomo ko somo go ingo pi kapi dwa ingo mo matindo biro nyuka e kama go beno ngendo ko lo kulikun no pi mo no mo so ata para ne katamana kama shini notiyo karama bebe notiyo. The one, before that, there are very many cases. Whether you are Oyugi, IBC, the same IBC. Mara, Peppers, Mara, Ngo, and the same one coming from the same source. Tata parole ka Oyugi nyalo di court, tinyalo tim Queen, Nikage, Okoyombo. Nyalo chaki kuno kendo managi machine mwacho ni nanone no severo program. Manaka kamara eleve kwa mago milodoko kwa. Ibro nwango ne gini affected counties and counties kaka nino no kwa nigeka. Homa Bay is one of them. Siaya,
Kisumu nikech kata mana in koro wawuo generally about Kisumu in nena nyalo nyongo campaign karamo o campaign kanje ne nyalo gone kura e euphoria mar baba but not euphoria of the campaigns. So tomorrow kura ma Kenya kane the body to be blamed in IBC. Yes. As much as nodwa wacho ne jachung kenda okowin kuonde mineno ma jachung kenda owinego mago kuonde ma maybe gini ne okotie and king'eyo maler ok okwan gi among gik ma jakomo kwano the counties ma jakomo kwano to county moro maneno ka jakomo kwano it had a problem. Mention nyaka sani koro nenda ni no ka ng'ato wacho ne jago ombulu samoro ok nyal bedo kod duol to jakwano ombulu ema bedo kod duol adier mar wacho nitie e mana dieri nikech ene modhi lendo jakwano ni ema dhi lendo to tabu bedo kanyachiel ni nitiere jok ma koro tichgi dhi ketho nying ka nyitiyo marach to ichaki manage to manipulate votes mochako mi ichaki dogi bede kom jopiny gi ema jok dwari. A very good example sani aneno ka gijaboro kwane ni kia mama very good example en Mama Bay kich kanye maaye so samora telo athoto keto base ka nyo imi around 23 billion to nje timo godo nothing completely ombulu medo dhi ogolo ni nwang'o 100,000 gi wiye ng'ane godo 100,000 gi wiye wiyomburu about 17,000 kende matende ni gima pogo en 17,000 okapar ni ng'ane nyalo tiyo maber ka part almost a half of jomodhi rule ok dware. The same thing ema wacho Uhuru Kenyatta ok nyal tiyo maber ka a half of Kenyans ok dware. Awiti ok nyal tiyo maber ka half of joma Homa Bay ok dware. Okwalo to pod a half pod ok dware. Onge tich kanyo miparo ni nyalo tiyo maber. Onge. Nikech onge kama dhie ma jopiny will approve. Nikech project onego bed ni ayin jopiny kore ka duogo kore ka pesa amalo dok ochakore gi piny aweteno wacho chieng' mane okawo certificate ni oluongo jok mane gipiem godo wadhi opponents mage guru bende nowache oluongogi mondo giriwre mondo giwe weche mag yiero koro gitine oganda iparo ni ka oganda gi eki oriwre dong' gwenge kaachiel kod piny mar Kenya songa mbele to ji dhi nyime kod tich kata paro ni aweteno kowacho mano Uhuru nowacho mano nawinjo speech ne manogolo ne ok owacho mano ochako wache nowacho ni oluongo wadhi opponents mage mondo giti kanyakla gi gero ing'ene ng'ama ipiem gadieri ma omiyi more than a half and ka in ng'ama ber adieri ing'ene joma bebe notimo gima ber nikech area ma witi ae gi area ma Magwanga ae en area achiel and among the MPs most support Awiti onge malo Magwanga tani manige chune onge ng'ama ne dware but Magwanga has always been with him. So kaja mabe decided to ji ariyo gi mabende akanyachiel nikech wadwe manyalo ko Sirwachi sani ke pia Lorika Jeff wadwe mwamanye loka mo wan ka wajo the only thing mane watimo ni we waket joka na chonyo gi mondo otiek tamgi and it was very simple ni joka na chonyo nikech okro wan ko kawe ka na chonyo te be ni aka sepuli aka bondo mago kara chonyo mondo otiek tamgi but generally Awiti okutiyo maber ka ok ochenjo the tactics kata niango yombi to still gini dhi der inyalo mwonyo maduong' madei tirwako mondo mi giti kanyakla no ka ginyalo winjore ma giti kanyakla mano warango seriously because one obiro realize ni bwana chane strength and has almost a half of the numbers of people now money koro girew they were almost 80 something Nyoyombe soba the two sobas both Mbita to ge soba north soba north soba south Oyombe Homa Bay Oyombe Rangwe kora wetu Oyombe Karachuonyo makarachuonyo ka bende kinono mala tiburu no ngone agents maro ko wa mogol
e polling station. So sama kora janto ngi gimoro timore ka nyingeni ngamo meyo to nade onge kore lo yomi mane kara chonyo ka modo nkate matene ne kare ka ji pogo peny kare la be pogo peny ba ngamo ka gi nyalo tiyo kanyakla to ber maloyo kage nyalo tiyo kanyakla tingeni koro gitiyo for the benefit of the people. Yes. Beninyo kadwari Yes. Beninyo kadwari Jeff to jopinye manyo miakora Yes. ema nyoti